but nochako loke to 1 year. Ang'o manotimore? Owacho ni sirkandu ni ang'o manotimore? Duok mano mana mapiyo ka to wadonje thuolo mag rowere e migepe masani kabere gini. Emana nyisi kileo ni ngene sami golo subsidy, ngene chalo ruto go cartels. Ngene e weche mag bando mogo tie cartels maran gigo. Koro ngene sami golo subsidy pesa magi yudo gacha benefit profit cha. Gime nyaka gigo. Koro nyaka gimed bei mondo jopiny oyuagi mondo koro duokne gi subsidy cha. Be gino timore be fuel. Koro ruto nyaka orida iye. Nikech embo ng'eyo ni ngima tek. Koro ng'eni gini en nyaka go kwania. Idwa konyo ng'ano sani e muda matin, kosi idwa konyo situation e muda mang'eny. Cartels gi pod nitiere to Davis Chirchir pod di deal korie kaka dwarore. Koro gimena no sani miyo ji mbolea mondo ji opur nikech koro koda golo bando oko. Ndi joma go biashara magolo bando Uganda mane ginyo jopur mondo jopur okos golo mazao ogol bando, lakini bando gigolo mana Uganda, moko gigolo kuonde ma gigolo Mexico. Koro ng'ene sama gigolo magikelo gi mabech gi ne piny ni to giuso to giloso profit. Koro profit jomatine maloso pesa, lakini sani Ruto rido iye nikech jo cartels be nyaka winjo mana matek. Sani jore oriterita mana matin mogo dhi dok piny nikech sani ka opur ji opuro maber mwayudo bando, wayudo ganda, wayudo gik mwayudo. Onge chiemo ka ng'eny to koro ji onge gi ji ok be ywak. Aya, ber, wadarango thuolo mag ujende. Koso ne gimoro midamede weche mag mopenjo mulo mag mogo gi mauta gi Samuel. Wacho mulo no, an gima da lero ni sirkal nyaka bed gi solution. Kech ok nyari to ni kata kapo ni en tuo, wacho ni joma thogo tho athoya, jomodongo waborito maber. Nyaka bed gi solution ma arrest the situation or gidwok nengo mar ngima piny kata kapo ni gimanyo long term solution no. Ok dong orit long term solution mabiro kata kochopo 100 days koro gidhi kwa 1 year kendo kochopo 1 year gidhi kwa another 2 years. Mano sigana mok wanyal miyo sirikal lag. Leo short term solution joma ne kech nego no wamiyo chiemo. Ntika no launch loche mang'eny. Mano ko nitie idhi gol gi thuolo maromo nade. Kejo short term. Jagoro mo kejo kapok wawinjo kaka ne jotend migepe machon bende ne oloso ka gidhi kuma opogore opogore.